Victor, Ndindi Nyoro an aneno ni nyo odwa ni mondo obed no onge lawama. Onge lawama korka DP, korka president koni, onge lawama thurgi central. Koro nyo chalo ng'ama dwa nowuoth e yore ariyogi, odwa please jogi ariyogi, mok nyalre e siasa wani. Siasa wani bonyo, nyaka ikaw side kata rach, mano emomiyo in jatelo. Ka nitie weche mabiro ma, man gi pek e weche mag national matters, nyaka ikaw sides. Mako kata rach olo ikaw sides to wuog marach, Marach, eh. idhi koni in jatelo. Nikawo kama but nodhi kaka odhino. To kidwa bedo e diere, Kara. ok nyalre siasa wa. Yeah. Koro an aneno ni Ndindi Nyoro gin jomoko ma gir Gachagua ni dhi mana yweya yweya. En aena gimoro ma tsunami dhi, tsunami ni osedhi kode. Nikech kiwinjo kaka weche, Jowetegi weche loso. wachore kata mana e bunge kacha, ineno ni joge Ruto koro ng'iyo jogi mane ogo kura kocha. Ing'e ni kokigo kura to chalo Chalo ng'ama ng'ama ogo, ok ogone kura. ogo kura kocha. Yes. Ng'iyo jogi ma omi lemo as a result ni gin jo majority to ne ok gi Chung' ne gi ok party. ne gionge chung' kata ne gigo kura against directive mar Mar party party, ma en wach madhi nyime ma ang'e ni wige mabiro ibiro neno ka nitie Nyaka time committee, lokruok. committee chairman moko ogol, deputy vice committee chairman moko bende ogol. Koro ok awacho ni Ndindi is one of them, but maendi en gima wachore. Mbaka mawachore. En mbaka mawachore. Tie to entie nikech ing'e ni kata mana liete ma yande inene giri ka onge. Onge. Koro anta neno ni bedo ni ne ok okaw position ne was a political miscalculation. It was, it was. Eh, It mano was to a, adiera nikech it this was a huge. political miscalculation and kata mana korwa koni nitie joma nokokawo nokokawo position, still it was a political miscalculation. Iyudo ka Ndindi ne star ne osechako rise kabisa kendo ne en ng'ama ne dhi across the country to MPs inya yudo ni ne he was just an ordinary MP chairman mar park, but kodhi e function moro outside his constituency to en kata gi MPs 10. Donge chieng' moro akoni wachat gokinyi kakoni ni bwana awinjo ni Ndindi Nyoro ni Bondo. Eh, gokinyi to ni Catholic Church ma Bondo ni en kuro nogo aram. Eh. Chieng' moro bende ni en Nyakach. Nyakach. Eh. To nyaka ne otamore ka bedo jatelo. Ing'e ni bedo jatelo en ni itelo in mbele kamoro to ji Ineni. luwi. Ok ni intiere ka ji koro ng'i ni to wadhi komano. Wadhi komano. Nyaka no otamore bedo jatelo, iyudo ka profile ne olal Piny. kabisa. Eh, Nikech dok gin piny. sama gini ne chakore mane pok okaw signature cha, gin e joma ne wacho ni Nyalo bedie. ni nyalo bedo Jalup jalup jatend mar piny. ker. Yeah. To bang' ka nose timo kaka notimono, ng'ama wuoyo e wiye onge. Erokamano. Jomadongo.